Live Chenro Kuku Mar Wach, Mheshimiwa Leonard Uriaro tielo machielo kendo kizungu luongo ne resident analyst maro ogogo mbaka wechege komate mar weekend mo aeni eri gik moko ne thote mokalo molo chutho BBI sani koro sechwale county assemblies te koda giduol matawech mag yiere Kenya ka IEBC mondo megi konle mbaka margi public participation chano mondo mitim sia odiochieng' ne Roma kiny ginene nade ang'oma dhi tim Kanyero Sagana ker noromo koda gi jotelo gieko mawuok gwenge kumag Mount Kenya region ang'oma ne giwacho chung' margi jo siasa nene nade molo chutho ker governor Masia County His Excellency Cornel Rasanga Amoth beno chiwo county address mare assembly ne Roma County thuolo mar chieng' tich adek juma mane okalo chien twak mare gik mano wacho giko gin gik ma osetim koso mapok otim molo chutho Rasanga bende nowacho twak mare ni nitiere ng'ikruok matin mano bedo e kinde kod assembly molo chutho gi makizungu luongo ni relationship mare mondo mago mbaka giki nyaka ne wamany mana wuod Siaya County kachiel kod achiel kuom yowuot luo owacho pachgi ma onge luoro Mheshimiwa Leonard Uriaro mar Central Alego Ward e Siaya County. Mheshimiwa idhi nade jidong? Ineno kaber. Erokamano ahinya. Juma weekend tiri maber? Asante sana. Wachaka nenda gi wachini rima timore Siaya County. No sechwala BBI report County Assembly Roma Siaya mondo miugo mbaka no mondo dhuka. Lungo nyaka public participation bende. Ineno nade nyaka chop sandi eri process so far odhi maber? Aparo ne watimo gimopogore gi gima jomokalo timo. Kane oseke gi counties assemblies pa ng'wen gaberio masiana achiel kuomgi. Ne uneno ka juma moro cha ne waketo notice e gazette. Wadiyude kawuono to waketo e gazette ni odiochieng' makinyi. Wadwa ni jopiny owuok oko mondo goye mbaka gino. Mabedwa wacho kano to joma dhigo jopiny gi go mbaka gi jopiny gin komiti mar od bura ma Siaya ochung' ne chike. Ineno gige ma an jakanyo ma mbaka midhi go Siaya Alego Usonga kod gem an madhi bedo jakom margi. Gima nyo wacho ni onge tiende jagem obi Alego to kuche midware ja ugenyo dhi obi Alego. So komiti nanie mopogoro pogo ji koro an adhi rito Alego gi Usonga kod gem kwago twak gi jopiny. Kalore gima chik owacho. Ing'eni gima watimo no gini chik ni tayari en chik moliek. Adwa ni jowinjo maber. Okisomo chik moliek kapok ogoga mbaka onego bedo ni jopiny ipenjo mondo jopiny one kaka itime. Mae chik mwadwa ni wachop. To en nani mabe adwa golo warning chon. Chik aina ni mar loko katiba ni osetwire chuth. En ni ji dhi wacho no wadage. Maka ji tiyo wacho no dage to wan gima wadhi timo onge. To ka ji wacho no yie mabende wadhi timo yes. Koro kodhi od bura to report wacha waloso mondo dong on records ne mage gik ma jopiny owacho to koro wan wakadhe. Madwa wacho ni county assembly ma Siaya dhi kalo gino. Ana sesomo chik no. Adwa wacho ni chik magikoni obiro kuom asane ni. Yes. Chiegni ni gik mang'eny manie wache BBI report ka makano oliek chik bobedo launch bomascha nitie manogol mopogore gi report nitie gik manyo ni achik ne manyo waparo ni pod ni achik. Kwa mfano chik manoliek mane otimno yang mopuodho cha ne kwa mfano wacho kata ni governors koro onge term limit. Lakini sandi ka koro kelno wago kendo joko chako rebo golo kacha koro governor en mna higni 5 dhi dala. So mahigi mwathe go mbaka kwa sepuodhe Yes. to dhi Nairobi. Ne jo speaker dhi ndiko ne speakers ariyo ka. Ja IEBC bende dhi winjo wacho no. Koro mondo od buche ma Nairobi ka bende otwage chike ni. Whether gisire te Yes. kata gipinge te odhi kuom japiny. Sani ko kasa japiny maber biro ok sani. Nikech kisomo katiba masani chapter 1 mar katiba article 1 wacho ni mbi duto mag telo. Chapter 1 wacho ni mbi mag telo duto en mar japiny. Titiyo kod ka katiba dwaro. Raliek mar wacho mokuo kapok wadonjo article 1 wacho ni katiba tambua Nyasaye man malo. Asto katiba ne piny. Then jopiny ni e bwo katiba ni e bwo jopiny. Then jotelo ni e bwo jopiny. So article 1 mar katiba wacho ni
ni mbi mag telo gin mag jo Kenya. Kidhi article mar 2 wacho ni mbi mar jopinyno inyalo ti kode e dhulu 2. Japiny nyalo tiyo kode, inyalo ti kode japiny nyalo tiyo gi mbineno through jotelo mag yiero, ma number 1 en od bura, ma od bura en National Assembly kod County Assemblies. Wawegi kanyo. Kidhi article 3 wacho ni etiyo gi bi japiny ni nyalo bedo weche 2. Nitie moro ma japiny tiyo kode kende, iluongo ni direct democracy. To nitie moro ma japiny tiyo go through jatende moyiero. So e loko chik midhi timni, gima dwa jopiny nyaka ng'e, wan wadwa timo justice ne japiny. Wadwa mnadhi weye 2 mawacho ni od bura loso, mwadwa dhi loso ke od bura ma Siaya, nikech ne waneno ni kane ichoko signatures, ne en kuom signatures 5 million gi bathe, oyudo mna 1.1.4 ni kende mabeyo. To jo Kenya mago ombulu gin ji madhi 18 million. Nyiso ni adiera moro wakia ka. Wakia japiny ochung' kure. So mondo watim gima chik odwaro, wan nyaka wakale. Obero rach wan wadhi puodhe ute bura. Mondo kwase puodhe ka josia kiny tich 4, kiny tich 2 mwadhi gomba kage jopiny. Tich 3 to wapuodhe od bura. Asenyisi nikech an ng'ama loso chike kendo achung'ne komiti mar chike, ang'e gima dhi mbele, to wasesomo gini. Wadhi puodhe mondo dwaro mar article 3 mar katiba mawacho ni nitie moko ma japiny lose kende no wuon mane referendum e direct democracy, mondo jopiny modhi ogo ombulu mbele wamoa ni gidwaro gino kata hagidagi. Waluoko lwetwa. Maisiri udwega County Assembly masia to kaka jatelo yor mantiere komiti mar jochike ni okunyal dhi tamuru wach ni iri, okneka jopiny nyalo dhi tamre kata beno kunyalo dhi. Walos mondi ka kori arana human rights defender ng'e gima chike wacho. Watimo gima chike dwaro. Namba mar 2 ineno ka Pilato owacho ne en ng'ani oko ng'ani kudwa nege to negi ura na luoko lweta. Wachope ki akereke kima chalo kinde mar Pilato cha. Ok wanyal amua nwa ketho gir japiny kata wawe japiny ni chiko wacho ni inie min gi mbidhi lose kendi. So counties chiko wacho ni counties assemblies 24 makasia osekale. Leb josia muriero lamon counties 23 moko odhi okadhe mondo odhi ne jo Nairobi. Whether wabunge oyie Nairobi orge dag. Itere referendum. Koro kosedhi referendum cha sani ing'eyo gimomiyo midhiero ng'eny. Gin chike mang'eny. Ing'en kisomo katiba masani, wan gi chike karibu articles modhi 200 gi wiye, chapters 18. Ineno. To gigo duto ng'eny gi omul, to koka pend chik mamulo weche mag loch. Ento wache ni nyaka odhi referendum. So kanye madwaro japiny modhi otiyo gino kende. Piny achiel kende. Bende nitiere gimoro amora ma japiny nyalo dhi timo, manyalo rocho dwaro kata man ma rocho chenro dieri. Ka japiny otamore, bende nyalo tamo wendi lose to giniri. Ing'ego omiyo dhi bedo matek. Adwa wacho ni waneno ni ing'ene bedo ni wanjo mabeyo. Kisumu County, counties mag Luo Nyanza kende. Nyoro mochoko sei mohingo ma nikoro ne ma jo Kenya duto ne mo tema penyi ni kinjo modhi sumo pachi ka gitamore ni gin ok gidwa. Nyalo ketho paro mar mokwongo wan jo ODM, nyocha wan gi bura kata usonga manyalieko ka wan gi governor nyocha Jumapil ni kaka chieng' Ngeso ni gini wan wadhe puodho. Mheshimiwa adwa nyisi dholuono. Apenji penjo mar chik. Adwa nyisi dholuono. Apenji penjo mar chik. Pogruok e paro mar jo public participation oketho kata tamu ratiro maru matwa. Nitie gima saneno ka jotelo. Nitie gima saneno ka jotelo gweng' mantiere go ni ibro yudo ni buchego ji ok bibiro. Alego gi usonga chiegni nitie ji 1,200. Tenya dokta ni ji 13 mobiro. Gibro wacho no adech. So ji 13 agne ketho ne ji 2,000. So mondo wakon japiny jime penje ke chik. Kok udwa konyo japiny ke chik wacho ni kata ka gitamore upodo dhi mbele igo emba koso kudhi mbele igo emba. Od bura Masiaya. Wadhi tero report muriaro dhi dhomo kizungu te mondo jowadwa wasir gini. Okay. So kizungu mwadhi dhomo no en kizungu mothenore gi telo. Governance telo chiwo loch kod ka chike wache. Samwa sire wadhi thene gi gik ma chike owache gimomiyo riaro sire. Mondo mi jod bura Masiaya okadhe mondo josia man gi weche mamoko
orit chieng' referendum. Mheshimiwa nyoro naneno ka ker ne oloso koda ka gi oganda ne gima iluongo ni Sagana 3 kata mana Sagana mar adek. Pachi neno nadi resolutions gi kuma ne ker no wuogo. Gik mouro wacho kata anago gi piny te. Yes. Adiera onge emomiyo mano pod othenre gi penjo mi penjo gimomiyo nyaka wakal gini. Ouru nyawacho ni nikech odhi oyudo ni piny okuyu MCS ok ni kode, wabungo ok ni kode, koro nyiso MCS wuondi no riero girimo nyiso ni dhi ukal gini un joma god Kenya nikech adhi miyo milion 2 pesa mani yo mtoka mok duok. Inyalo paro higa mar 13 kaya kama donje loch ne warado Mombasa. Yes. Kinde no Uhuru gi Ruto gin chalo kuodo gi pien gi dhiang'. Uhuru no wuondo MCS ato na loso thenge bakwero gi kowacho ni na say order Salaries and Remuneration Commission no mondo miu pesa. Ing'en wang'eyo no Uhuru onge power. So kaka Uhuru kinde cha no dwaro support mag MCS kano neno ne wadeye matin. Joma pinge gima Uhuru otimo sani ong'eyo kopore ni counties 24 kokalo gini dhi fail. So otemo sero joka gasoya emomiyo wan wadhi kale mago wan wakia ka grant Uhuru onge gi power mar miyo MCS milion 2 gara nikech gino nyaka los chik to chik mar referendum onge kama gini omulo. So Uhuru go siasa. Anene goro mar katun kawuono ka iwacho ni bura mano bedo mar Sagana 3 no chalo gima igo rubber stamp mar BBI idonjo kone kiler to kikalo kacha ndo sego stamp mar BBI. Iparo ni Kerur Muigai Kenyatta koro stamp authority e Mount Kenya makoro dhi winjete hold that thought. Live chendo mari mar Kuku Mar Wach Mheshimiwa Leonard Oriaro ma en MC ma Central Alego Siaya County mabende en achiel kuom jogeko mandire committee ne mar chike Siaya County kiny gichako ng'iyo weche geko ma public participation kachiel to kada gisumo paro mar japiny yono ero kata mana lai mar BBI report. Siaya County dhi kale koso dhi kale gidhi bedo county assembly mokonge kale koso ma dhi tamore molo chutho waduogo weche geki mag Sagana 3 speech nero mar governor Rasanga kachiel to kada gitudro kind governor Rasanga to kod county assembly ma Siaya. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni tilo Mario mar chendo mari mar Kuku Mar Wach wendo na kaka pile chieng' wuok tich en Mheshimiwa Leonard Oriaro gomba gige kumano timre weekend kachiel kod moko mano gigete mbele kar kairi. Wanyalo wacho ni ker nitiere koro gi mbi mare koro nyono tiende Mount Kenya region koso mbi gina reyo nitie miluongo ni Denjuari mane ma article 1 mar katiba losecha ma jakom ni gagocha okochuno nyaka obed e chike macho japiny koro jakomo okawo jopiny to Uhuru nigi mbi Uhuru nigi mbi mar Raila nigi mbi mar de facto ma article 1 mar katiba owacho cha mar legitimacy ma jakomo ngika mako ga jopiny to Uhuru nigi mbi miluongo ni Denjuari en mana mbi mana monde ke chik kondike to no konyuol gi mbi ma miyude thuno cha to kanono. So Uhuru chalo thuol moseng'ad kore go panga kati weno kithini no kecho to tho chome. Iparo ni Uhuru ongeji. Iparo ni Keruru Kenyatta osewito Mount Kenya? Osewito to emo meneno kawan wach BBI ni en ot moting'o sirni 2. Siro mokwongo ma jakom man gi ji. To siro mar 2 en mar Uhuru no. Yes. To ena koro ne sura ne man kacha cha. Emo miyo wan kwaluwo gini. Yes. Waluwo wakon jakom mondo ka jakom wasekonyo to Uhuru osekonyore. Be wasenene oganda nyaka nene kas Mount Kenya region pogore paro koda gi wuodgi mantiere mbele. Gima dhi mbele piny dongo piny ok doga chien. Yes. Miriambo miwacho kawuono kinyo kake ne ok chiditi ka uriaro riaso kawuono ka duoge program manyien tidhi fwenya. Emiyo wawacho ga diera. Jomosega bedo ka telo gi hato wacho. Yes. Kosedonjo kawuono to kinyo loke kama. Yes. Kama. Jokocha cha opogore kod wan. Midhiero mane giyudo kaka ne bagi wito lope gik mang'eny go omiyo gin ginindo ka wang'i achiel ni oko itgi achiel ni oko ma gin ng'iyo nwa yiri ni dhi timonwa kok itimonwa to wathichi oko. En saa degi nus motieno kata kama nang'eyo ni nitiere nyithindo pod neno. Wawacho literature kono wacho ga literature. Ngato bro penjo Mheshimiwa ni to noneno ka kero chalo ka gima
jogo chalo ka gima do winje adiri ni kar kany itugo kod oganda ne amaye picha mai adiri manitiere koso picha bore mitemo re ne gitamre winjo don wuodgi nikech aluor ni siasa nyalo nuore gima notimore ka ne dwa ser migosi Mudavadi sani ne bede koro central ne dwa already dog kai na loso kana wacho ni kineno ka rungu kangato loso mano urwe molose mo ore rungu kangata do neno ka ker no wuondre ka dhiko jamin Mudavadi ne ko dhaw ne ngano to ngano makendo loso ga lo urwe deep state moingo Muradhe no ka Muradhe nyoro nyowacho ni gik ma rungu no wacha gina dira to bang'e ka kendo Kamil Polo mama mane wareso kano kwalo Kenya cha Jakirinyaga cha Waiguru do neno ka be kendo ndiko barua no uru ni Jakirinyaga ok sir BBI madibe nitiere gima Central Kenya temo gima joge wacho na wache mbele kachacha joko sirum na musruok nikech okelo kwe to koro gidwa dhogo jakom ni koro BBI ni giloke ni BBI ni gima na madhe konyo jakom yudo loch mamano ambe gimwan walamoga koro gidwa ga chako thego mbi mar kelo loch ni gibigi wach ni mae ni koro same dwalo loch ngato dwar mare kende e gima joge oriyo waka Mheshimiwa ngato koro penye ni nyacha ne governor Masia County kelo chik madwaro mondo mi tim address ne Roman County nchano lose gik moko mathoth mokalo ma governor sebedo katimo namba chielo mulo sector mar thieth mabeno sekelo CT scan e kun mopogre ka chielo kodaka gi CT scan e siare farolostol to ikuna moko beno mwacho no setimo gi study mosegero chopata malo piera aberio weche ge kumag nderni governor chano wacho ni ose temo po manganya hinya e Siaya County nyocha no wacho bende weche ge ki mag pi beno setemo po nyocha ne wantiere kode ngeso bukinyi e Nyakalondo abeno uno gigi ki mosetemo kama ichunge kaka MCA moyier kod japiny kiwe wuochi mar riero wangi mar oversight gigo setemo koso podi mano mi aloso ga diera koro juma mokalo cha nte jo hala moro Buma Masia mabe gine joma nothenre gi muzungu e pidho ne luongo ni Wycliffe luonge Nyambira dongo tho no dhi e gym sa 10 ga chielo kinyi to gore piny to kawi otere medical to kitere medical gik mipimo go jimi luongo ni CT scan onge koro jogi thuthi ni notere Kisumu e Lancet CT scan mangano nyosomo speech neno no kelo Siaya okinyalo governor ne ngano ana kora wacho dholuo but okinyalo governor ne ngano okay mano mani hero kora wa mori ne governor ok ni mora gi luor makende ma wacho ni in mna to gi chendo ni eri no puonjwa Naivasha wadwa wacho ni no puonjwa e mkutano ma Naivasha kama ne governor mo sponsor one MCS ni in mna honorable iluongo honorable riero nade to nying no kiromo rigo nying mar honorable no biro kalore gi koro ka kiseloso koro wacho no ma honorable Mheshimiwa chik ma Kenya oyiene governor tigi title koro nikech policies mar chik mar chendo nieri araero koro wacho ne governor wacho ne ngena na uwe literature ero kamano adwa jo Kenya ngena luongo ni literature so I'm right in literature I'm right o wacho ni CT scan ne Siaya to Nyambiro tho nikech okaw seche 24 ok nyal thiedhe county referral o the private Siaya medical then itinge no dhi otere CT scan Kisumo gigo gino wach iwinja gero ot maber migero kokinyal igo dala mo kinyal dakie mano ok ot so gik mwa wacho gi gin gik yuora nena iwinja aningen an December ni nani weche mag tuoche ne chanda rasa neno ka dhogo gi nene nade ibro yudo ni chuna nyaka law mnaga kano hospital to ura bote common man korona puonjowa manyo ji ok dhi oko jodongo jo pesa nyu dhi thiedhore oko dong neno dalo korona gi ko lor dhi thieth jo thiedhore mane Kenya ka matine wach gi tim iwinjo ok wawacho mar pamo gika duto koro an koro ka ng'ama loso chik kendo ane komiti mar health mangiyo gigo kawach ka ng'ato koriero gigo ok ti nikech onyiewe to ng'ama tiyo gi gino koro onge mane konyo king'iyo scale mar 0 to 9
speech mo ne speech no podo ko nyal chopo odhi chopo less nikech kwa final speech ya owacho ni ala swam ne wapuodho chik National Land Commission bi oloso no mejo piny lo to ne wapuodho chik no luwe cha 18 achiel kuom ne timo sorovea kod miyo jopiny lo mok tin elo eka 5,000 report mar governor wacho ni gisetiko gi plan mar ala swam to plan no obedo na plan ka od buro sepuodhe to wan od bura an mana kelo motion bwa kelo guidelines ake dhi puodho weche mag thidhia manyaka investor magikelo mar muindi cha ne wawe ni dhi loso kusetieko tikelo wapuodh to kapok wapuodhe wadhi penjo jopiny ka en to lando ni gisetieko wach mar ala swamp to waseketo budget mang'eny pesa midhi tim go weche ala swamp pok waneno matunda koro an kaka Oriaro dangi nyisa ilojo ala swamp magin ji 100,100 ni speech no nkare en gimoro achiel mapok otim mamiyo migosi kendo mulur Leonard Oriaro nyalo pogore paro to kata gi speech ne kata matwak nero mar governor koso gik mwacho gi gik ma kata in iwuon ka ing'iyo kigo toch gi wangi to nyalo kono oyo jatelo mheshimiwa Leonard Oriaro wacho adieri koso ang'o matimore leche gi ki mag siasa mar pinyo nagi weche gi ki mag be kachiel to koda gi moko mathoth mago gin magi kuma nyalo go mbakra mana lose gi tirainya e chenro achiel kende ni eri mar Kuku Mar Wach. Ruto koro wacho ni onge singo mora mano singine koda ka gi Mount Kenya region. Dibed ni obeni poguro kode paro kosentugo mar siasa weche Ruto duoke yot. Waduk dong sani na sasa gome Kenya waduk na China conclude wacha. Yes. Iwinje ka speech mar governor omulo ni na ses masia okti. Ka idhira tuoro health center kama ae osuptal ngwe. Yes. Dong nyochi neno ka giwuondre ni gichiwo yath. Tichiwo yath to ngijo maran osuptande wage gin nurses temo gomo ngano mane yudo yath speech okumulo kta wach mar nurses gi so emomiyo nyisi ni speech cha machacha en ni wadhi twaki kwa duogo kisamo lose no to kinyal pinge chik wacho ne bed ni otieko loso ni to wachako loso jo Kenya ne dongi adiera ipinga ni kaka mheshimiwa Oriaro in gi wach moro gi governor koso omera an ngama timo oversight tatimo oversight kalure kod chik iwinja ine dwanyi dhi utime nonro ka ithiethe uti waka udiwa masiaka dong nase ogome Kenya ka to namba mar 2 kanyaka chief makadenge chief ma central gona simno subtande umwe ngama joma ywecho onge ang'ombe Josiaya to nogo simo e Jakalondo kapako kendo wacho ni gitimo mago panga ingene kisomo nga telecommunication ka joma ng'enyo go simo at the same time ang ne gilore mana haka koro samoro miji pesa ni go urusi u jam line no anyway that is possible manu technology nyawache moche pe gikomare so wacho Ruto wacho ni sani koro wacho ni gik matimore gi ongi singo mora mano singine gi ker ne bro sel 2022 igena dira makende piny Kenya nigi gop jaluo okel mriambo chakre ka wayudo huru mogingo wacho ni ng'ama wuoche ok nyalo rwako ni wuotho akala ni mwami kom ne gi ng'udhowa ng'iye ka ni wakonyo Kibaki ma kata mana Kenya Airways mar Kenya no dag rwako Kibaki e ndege no ting Raila mokelo yudhe bobo kaw bobo loso kamit kete Kibaki gi stretcher e ndege gi pesa jakom koro Ruto nitie dhuluma dwa kelo nika Ruto nonyuole ja siasa maching oloko weche jakom nyocho onyondike standard mokalo ka jakom wacho ne joka ni gin gigopwa koro mondo mi onene ni gimora mama wuok e dho jakom Ruto pingo so Ruto wacho mano mondo luok lwete mondo wacho ni ini wacho ni nigi joka ni gopi ato jogo onge gopa jo Kenya nigi gop joluo iwinja Ruto to nigi gope go huru en Ruto jo Kenya man gi gopo wan jo Kenya man gi gopwa jakom jo Kenya man gi gop jakom jo Kenya man kod gope to gweng'nero mar jo Central Kenya to gin gi gowinero mar migosi William Samara buru manager lup ker ma Kenya kairi paro mar migosi Leonard Oriaro mogik en mane king'yo kama adireter mheshimiwa wan wadwa dhi play our part mabe asengo kutapok so chopo wadhi kalo BBI mondo mi wabed gi lamo ni ute buche moko 23 dherio rekordwa mondo gino dhi Nairobi mondo okele ne jopiny otigi dwachgi adiera makende en ni katibo yie ni nyalo lok
to katiba bi odak bed maber kinde duto te. Yieuru jo Kenya, wan ka jo Siaya, ritru gini obi iru, obi ugombo lwa puodhe, mondo ka nitie moko ma ji derendre, to nwalos bang'e. Kama e yo madwadonjo Kanan, to wagoni Nyasaye erokamano. Kama e yo madonjo godo Kanan, to wagoni Nyasaye erokamano. Chopo giko chenro chako dogo time kende joma nyien chieng' wuok tich kama Mheshimiwa Leonard Uriaro biro chako dogo bedo kar kae. Gin achiel kuom yawuot Luo mowacho pachgi maonge nikech chenro ni eri iwache pachi maonge luoro. Nyinga en Haron Otieno.